Nyakorom Gajwanga jali yetu osetedo nwa kanyo waseneno kitet mopogore opogore koro gisane harwaki ni machiegni ma chenro mar mbaka oromo ano kanyo dakika oskadha bich tok saa 3 mar okinyi machiegni nyinga Sharon Ong'aw mana ka pile mbaka oromo ntiere kod kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo ka mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo kiny makawuono abiro bedo katai chakre sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango wachaka ni chal mar fwambo hacha gi kaunti man ma Mombasa e kaunti ma Mombasa Nyakorom Gajwanga ntiere romo mabende od bura mar Senate kotelnegi kanyo kod speaker marge mano Amason Jeffa Kingi nosebedo ka bago chakre chien tarik 12 mano mar dweni e kaunti ma Mombasa romo mabende obago e kinde koda jogo mawuok kata wacho ni jokanyo mawuok e private sectors mago kembe mago mag jigiwegi mano kambi kata na duol mochung'negi mano mung'ere kaka KEPSA romo makama Nyakorom Gajwanga nochako chien tarik 12 mano mar dweni ang'ene odiochieng' makawuono en chien tarik 12 romo makamano bende chako e kaunti mano ma Mombasa tudruok makare mano mar ohala e kind jo ohala mago mag jigiwegi wantiere gi jafwambo marwa Aoko George mabende luonwa romo makamano machiegni kopogore gi mano ponono ni tiyo gi apaya mano ma Mombasa Road bende chakre odiochieng' makawuono duola mano mar Kenha bende olando ni bath apaya mano ma Mombasa Road ibiro bed ka ilore kinde magedo mare ibiro bedo ka dhi nyime koro jogo mabedo sibedo ka tiyo gi apaya ni chakre odiochieng' makawuono nyaka rom kanyo chien tarik 16 mano mar dwe mar 6 manyo chieng' tich kata mana chieng' Jumapil mano mar jumani bath apaya makamani ibiro bed ka iloro mano chakre apaya mong'ere kaka Katani Road Junction ntiere junction mano ma Katani Road ema kama apaya makamano ibiro bed ka iloro chakre odiochieng' makawuono nyaka rom kanyo chien tarik 16 mano mar dweni parni igero footbridge kata lalo mabende oganda kadhe emomiyo apaya makamano ibiro bed ka iloro koro Kenha okwayo jogo kuma bende rembo nyamburko mar mondo meti gi yore mamoko kata giti gi apaya no e yo makare ka gigeni nur mago mag nyamburko biro bedo ka nitiere e apaya makamano Kaduoki bura Nairobi ka Nyakorom Gajwanga bende ineno nyisro kata na tipo mopogore opogore mago mag ring'o e pacho kaendi chakre odiochieng' makawuono men chien tarik 12 nyaka chien tarik 14 mano chieng' tich abich mano mar jumani ntiere romo mano mar nyisruok mar ring'o mong'ere gi dhongere kaka Meat Expo mabende chako e karomo mano mar KCC chakre odiochieng' makawuono koro maen romo mar adek chakre chak bag romo mago mag ring'o e pacho kaendi mabende dhi nyime e kar jot mano mar KCC chakre odiochieng' makawuono romo kama Nyakorom Gajwanga dhi bedo ka kelo jo ohala mopogore opogore mantiere e sekta mano mar ring'o mano mar nyiso ring'o mopogore opogore mabende ichamo e pacho ka kanyakla kod mago mabende iuso koro kaka jopiny bende geno ni kapono ni nyalo yudo thuolo nyalo chopo e kar romo mar KCC chakre odiochieng' makawuono nyaka chien tarik 14 kar romo makamano biro bedo karumo kopogore gi Nyakorom Gajwanga weche matimore e kor gwenge magwa mago makalua tieri e kaunti mano ma Kisumu e kaunti mano ma Kisumu ntiere yiero e chiro ma Kibuye mano winjore chak kata na otim chieng' mana bende ni itimo dwe mar 9 mano mar higani katika mano sirikal kaunti ma Kisumu mano kotelnegi kod city management mano ma Kisumu ochoro nyime yiero mano mar Kibuye market kaluwore kod gwandruok ywaruok makoni kod kocha mabende osebedo ka neno e chiro makamano yiero e chiro makamano kaluwore gi city management kata mana jogo mabende tayo boma mano ma Kisumu nanego bed ni ibago e dwe mar 9 katika mano yiero makamano koro ochor nyime ka bende igeno ni choro yiero makamano nyime biro bedo ka tieko gwandruok makoni kod kocha mabende osebedo ka neno e chiro mano ma Kibuye katika mano ok giwacho ni yiero makamano koro biro bedo ka ibago karang'o wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu mabende biro bedo ka luonwa chal mar wach makamano machiegni kwa e kaunti ma Kisumu hatiere kaunti ma Homa Bay kama wantiere gi jafwambo marwa Alia Beach e kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono riwruok mano moko mar piny owacho Nyakorom Gajwanga mong'ere kaka Child Fund bende obago romo gi jokanyo e sekta mar thieth kanyakla kod jofwambo weche kaunti mano ma Homa Bay mano mar chuone gi puonj makare e wi weche motenore gi tuoche ma ok tho landore aoyaye mago mong'ere gi dhongere kaka non-communicable diseases mabende thoro hinyo oganda mathoth e counties magwa makaluo omiyo puonj makamano odiochieng' makawuono bagi kanyo kod Child Fund
mano riwruok mok mar piny owacho mabedo odiochieng' makawuono biro bedo ka chiwo puonj makare ne jokanyo e sekta mar thieth kanyakla kod jofwamba weche duto te Ali Abich luonwa e kaunti mano ma Homa Bay. Atika nagi odiochieng' makawuono kenchien tarik 12. Tipo mabende ineno gin mag nyithindo mopogore opogore nyakorom Gajwang'. Kawuono kenchien tarik 12 dwe mar auchiel higa mar 2024. Higa ka higa rom ka jochien tarik 12 dwe mar auchiel. Piny ngima hingo odiochieng' mong'ere gi dho ngere kaka World Day Against Child Labor. Matinde gi dholuo ni kedo gi sand mago mathoro juko nyithindo. E pacho ka hang'ini romo kamano bende ibiro bed ka ibago e kor gwenge mopogore opogore ka bende ka nothor wach mabende omi pek ondike kanyo gi dho ngere ni let's act on our commitments end child labor. Mano kaluwore kod thor wach mano mar sand mag nyithindo mar mondo mi tiek ayanga. Bende par ni odiochieng' maket kod ma moken okang' mokwongo ma bende kore bagi e piny ngima. Odiochieng' maket kod ma nochak chakre higa mar 2002. Sani wantiere higa mar 2024. Manyiso ni romo ma kama osebed ka itimo higa ka higa. Chieng' tarik 12 mano mar dwe mar auchiel. Rombe makamago ka bende biro bedo katimore e kor gwenge mopogore opogore nyakorom Gajwang' wabiro bedo kwa mi ayanga. Kopogore ma nyakorom Gajwang' bende wagi nitiere romo machielo ma bende timore e kar jot mar State House. Mana kwa nyalo yudo tipo makamano matin. Nyakorom Gajwang' tipo makamano biro bedo ka kilo ni kinde thuolo manok romo mabende dhi nyime mane kar jot mano mar State House. Pichni mopogore opogore waneno kanyo mago mag jolweny. Kinyalo mana nene kanyo Nyakorom Gajwang' wacho ni presentation of credentials. Mae romo mabende dhi nyime kar jot mar State House. Romo kama ka biro bedo ka chako ayanga wabiro bedo kwa nyisi ni en mar ang'o. Roma kama dhi nyime e kar jot mano mar State House mantiere buora Nairobi. Wantiere gi jofwambo magwa Nyakorom Gajwang' ma bende blonwa romo maket kod ma. Wabiro bedo kwa nyisi mathoth kotenre kod romo kama kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Parni magi gin moko kuom weche ma bende waluoni duto tema moko ma bende biro bedo katimore kapok oromo kanyo saa 5 mar onyango wabiro bedo kwa mi achiel kachiel. Mamoko ma on timre bang' saa 5 mar onyango Nyakorom Gajwang' wadhi bedo kwa mi e chenro mago mag weche manyien chakre migago mano koromo kanyo saa 7 mano mar odiochieng'. Kokamano gisani dakika 12 tok saa 3 mano mar okinyi. Akaw yo matin adonje gi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Kiny makawuono wang'e midhiero ma bende jopuonje mago mag skunde mag sekondar ma adundo osebedo kakadhe. Kik dhi mabor.